Ng'eto mado koro yango ni gavana machon ma Migori Okoth Obado nigi ketho ewi nek mar nyadendi Sharon Otieno mabende yande oseyangi ni ne jaherane. Okoth Obado en ng'a to ngimane kod siasa osebedo nade? Zakaria Okoth Obado jal manowuok e anyuola ma okodewe kaunti ma Migori moduogo bedo achiel kuom josiasa matuklu. To things like referendum, that you want to change this and that. Obado nonyuol kendo donge kaunti ma Migori. Nosome skund sekondar ma St. Joseph's Rapogi mantiere Uriri. Bang'e noyudo digri mare mar puonj e mbalariany ma Kenyatta kendo sidhe ogudu mar masters e weche mag telo. Obado nochako tich kaka japuonj e bwo duol mar Teacher Service Commission, kama nochako puonj e skundi yawuoyi ma Terang mantiere Kericho, kaeto St. Joseph's Rapogi kama ne opuonje kit somo mar science. Obado noduogo jwang'o puonj kendo donje wala kotiyo ne sirikal. E higa mar 2010 nowale ka jakom mar duol mar Kenya Sugar Board. Obado en jaod Helen kendo kamoro achiel gin kod nyithindo 4. Nyangile mar siasa mar Obado norieny e higa mar 2013. E okang' mokwongo mar tend loch gwenge, Obado nochung' kod otiko mar People's Democratic Party kendo loyo nyawadgi manochung' kod otiko mar ODM Ngire Oyugi Akong'o. Loch mar Obado kata kamano notere doho. Kuom hayo maber, nuoyo kwano ombulugo noyango ni Obado emane gavana moyier mar kaunti ma Migori. Obado noduogo nuore komno e yiero mar 2017. E thuolo ni noloyo kod otiko mar duond bura mar ODM kama notiye nyaka higa mar 2022. Tendo Obado kata kamano ne ok obedo mayom. Midhiero ma koni kod kocha nosiko kamiene kama oting'o nyiewo ambulances ma negone romo shillings $230,000 ataro mar chik kod nyiewo mwandu mag ode ma negone dirom $20,000,000. Penjo mathoth nopenje wi kaka Obado notiyo kod omenda mag sirikal e kind tende. E higa mar 2021, Obado kod nyithinde 4 e kind joma moko nodonjnegi ewi tiyo marach gi mwandu mag kaunti ma Migori ma negone romo $505,000. Dwe mar 9 higa mokalo, apisi mar Jamin Buche nolando ni giduoko omenda maromo $235.6 kuom uso mwandu Obado tok ne okwayo kamano. Burano noduogo witoko. Mudho mandiwa kata kamano noduogo kwako ngima Obado e higa mar 2018. Nek ma japuonjre mar Rongo University Sharon Otieno mane pek e kinde thone nobwogo piny. Obado nodonje kod ndhiyo gi thuon kod nek mar Sharon Otieno. Bura ma kawuono moyudo Obado kod ketho mar nego Sharon Otieno miyo bedo gavana mokwongo mane nie apisi moyud gi ketho maduong' ma kamano. Obado kod jowadgi 3 ogeng'negi e rumand ka irito okum ma doho biro chiwo negi. Simfros Okinda.